Nyasaye maduong'. Jehova, inie Nyasaye maduong'. Inie Nyasaye maduong'. Komanda, inie Nyasaye maduong'. Bi inie Nyasaye maduong'. Yesu yo, inie Nyasaye maduong'. Koni inie Nyasaye maduong'. Jalerwa, inie Nyasaye maduong'. Chango inie Nyasaye maduong'. Komanda, inie Nyasaye. Ting'e badi malo. Atenda inie Nyasaye maduong'. Yesu, inie Nyasaye. Yekoni inie Nyasaye maduong'. Odhiambo, inie Nyasaye. Natego inie Nyasaye. Ting'e badi malo ne Yesu. Yesu yo inie Nyasaye maduong'. Ka inie tend to chung'ane malo kata inie mbele na ka chung'ane malo. Inie Nyasaye maromo. Nyasaye. Inie Nyasaye. Inie Nyasaye maduong'. Jehova. Inie Nyasaye Yesu maduong'. inie Nyasaye Baba. Inie Nyasaye maduong'. Jehova. Inie Nyasaye Koni maduong'. inie Nyasaye maduong'. Inie Nyasaye maduong'. Ting'e badi malo kama ne Yesu. Inie Nyasaye Yesu maduong'. inie Nyasaye Baba. Inie Nyasaye maduong'. Jehova. Inie Nyasaye maduong'. Nabi inie Nyasaye maduong'. Galerio. Tungudung ni Yesu. Nitie gimomiyo waluongi ni sulwe mar okinyi. Inie Nyasaye maduong'. Nitie gimomiyo waluongi ni sulwe mar okinyi. Inie Nyasaye maduong'. Nitie gimomiyo walami ka wakuloreni. Inie Nyasaye So maduong'. nitie gimomiyo walami ka wakuloreni. Inie Nyasaye maduong'. Nitie gimomiyo waluongi gi nyinge madongo. Inie Nyasaye maduong'. Nitie gimomiyo waluongi gi nyinge madongo. Inie Nyasaye maduong'. Inie Nyasaye. Inie Nyasaye maduong'. Jehova. Inie Nyasaye Wato maduong'. inie Nyasaye. Inie Nyasaye maduong'. Jehova. Inie Nyasaye maduong'. Nyasaye mangima. Nyasaye mangima. Chunya gombo ni mondo aneni makata weche tek nade an ang'eyo ni nyalo Nyasaye mangima Ting'e badi malo ne Yesu Chunya gombo ni mondo aneni makata weche tek nade na an ang'eyo ni nyalo Nyasaye marahuma Jaduo geno ka geno rumo geno ni an agombo ni mondo aneni kech ang'eyo ni nyalo Ting'e badi an ang'eyo ni nyalo Nyasaye an ang'eyo ni nyalo an ang'eyo ni nyalo Nyasaye an ang'eyo ni nyalo an ang'eyo ni nyalo Nyasaye an ang'eyo ni nyalo an ang'eyo ni nyalo An ang'eyo ni nyalo Nyasaye. An ang'eyo ni Odhiambo nyalo. an ang'eyo ni nyalo An ang'eyo ni nyalo Nyasaye. An ang'eyo ni Otieno ni an ang'eyo ni nyalo ba An ang'eyo ni nyalo Nyasaye. Ting'e badi malo kama ne Yesu An ang'eyo ni Atego nyalo. an ang'eyo ni nyalo An ang'eyo ni nyalo Nyasaye. An ang'eyo ni nyalo. Ting'e badi malo kuma nitie kamano Nyasaye maduong' Iwachie wach moro gotieno duong' odogni Chuny Kamano. miduong'. Chuny miduong'. Opak Yesu maruoth. Haleluya. Ndugu Ibra, Nyasaye mondo okonyi, bi abiya mapiyo piyo. Haleluya. Ting' badi kama kapod ingima e nyim Nyasaye. Inua mikono kama bado uko hai mbele ya Mungu. Chunya opuoyo Nyasaye gotieno masani. Moyo wangu umemtukuza Mungu na usiku huu. Kendo we akaw thuolo mar gone Nyasaye erokamano kuom tiyo gi jodand kod pak. Tena wacha nichukue nafasi nimshukuru Mungu kwa kutumia wanasifa na ibada. Nyasaye obedo jaka koru ma dakika mane wachiwo kukalo gi dakika achiel. Na Mungu amekuwa upande wenu dakika ambayo tuliwapa mjapita na dakika moja. Wagik e kinde mar dhi winjo wach Nyasaye momiyo ng'ato ka ng'ato obedo ka gotieno sani. Tumefika wakati wa kwenda kusikiliza neno la Mungu, ndio maana kila mtu ameketi hapa. Thuolo mar timo gik moko duto biro kalo to wach Nyasaye to biro dong' manyaka chieng'. Nafasi ya kufanya lolote itapita, lakini neno la Mungu litabaki milele. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mago confusion mag kambi. Hizo ni baadhi ya mioyo ya confusion ya makambi. Oh, Nyasaye mondo ogwedhwa kanyo. Na wacha Mungu atubariki hapo. Ne wasegik e kinde mar winjo wach Nyasaye. Tulishafika wakati wa kusikiliza neno la Mungu. Wan gi jok mochung' ne weche mag security mag kambi madala ka. Tuko na watu ambao wamesimamia usalama wa kambi hii. Winje mane ok uwinja roho sama nachungo ka kawuoyo mokwongo. Pengine hamkunisikiliza wakati nilisimama nikaongea mara ya To we kwanza. awachie roho ni kadang' ibi e chokruok ka gi weche moko magalagala. Nyasaye ang' norom kodi kata ka dhano ma security to pok oromo kodi. Na wacha niseme kama umekuja kwa mkutano na akili ingine, basi Mungu atakutana pamoja na Kapod wewe. chunyi ngima e nying Yesu ting'ane badi kama gotieno. Kama bado uko hai mbele ya Yesu, inua mikono na usiku. Aonge weche mang'eny madwa wacho kama chung' e kani. Na sina mengi la kusema pahali nimesimama. Adwa ni adogi mondo an bende aduokra piny mondo awinj kaka Nyasaye dwa wuoyo kodwa gotieno. Nami nataka nikae chini nisikie jinsi Mungu anazungumza. Gol pachi e gik moko duto mosetimore. Toa fikra zako kwa yote ambayo yametendeka. To yie ikel ane pachi e gimomiyo iweyo dalani kod otieno sani kibiro e mudho ka. Avute fikra, sababu gani umeacha kwako na umekuja hapa na Adwa giza. kelo jatich Nyasaye madwa rwako misumba Nyasaye. Nitaleta mtumishi wa Mungu atakayekaribisha Kendo mjakazi dak wake. Nyasaye Nyasaye madigwedhi kia malo kisudo buta ka. Tena wacha Mungu akubariki unapofika karibu Yie ukaribishe. ichung malo ewi tiendi ka walamo Nyasaye mondo ng'at Nyasaye orwaknwa misumba Nyasaye. Nyanyuka juu kwa mguu yako unapoomba Mungu ili mtumishi wa Mungu akaribishwe. Ting'ne Yesu badi malo kama. Inulia Yesu mikono wako juu. Kapok akelo bishop, Kabla sijaleta askofu, aheroga mondo awuo matin ningependa nizungumuze kwa kifupi, nikech an ng'at moyie kuom gik ma Nyasaye timo. manake mimi na niliamini yale Mungu anayatenda. Kendo adwa nawachi ni gimomiyo wadwa kelo bishop en ni Nyasaye dwa timo gik moko sani. Tena ningependa niseme sababu ya kuleta askofu kwamba Mungu atalatenda jambo sahihi. Kiwito network to kibi yudo. Ukipoteza tovuti basi hautalipata. Awinjo ka teko nitiere pap. Naishi nguvu liko kwa uwanja huu. Jok manigi dwaro dwa kawo sani. Walio na mahitaji watachukua sahihi. Ok ochuno ni wago koke ka Nyasaye lor. Haijalishi tupige kelele ndiposha Mungu ashuke. Ka an gi yie to an gadiera ni Nyasaye to nitiere ka tayari. Nikiwa na imani natarajia kwamba Mungu yuko hapa. Ng'ato ang'ata mobiro madwaro gimoro, Kila mtu ambaye amekuja akiwa na mahitaji, gol pachi kuom jirandi koro. toa fikra zako kwa jirani yako sasa. Adwa ni ne jatich Nyasaye makoro biro koda ng'wono koda teko maduong'. Nataka uone mtumishi anayekuja na hema na kibali kuu, Tine Yesu Kristo nikech nitie msalaba adek to en e msalaba madiere sani gotieno. na umuone Yesu, manake kuna misalaba mitatu, lakini yu kwa msalaba mmoja wakati Obiro mondo jatuo kik dog dala ka tuo. anakuja ili mgonjwa asirudi nyumbani kama bado ni mgonjwa. Chung malo kuma initiere. Popote ulipo, nyanyuka juu kwa miguu yako. Chung achunga malo. Kila mtu nyanyuka juu. Jomoko gombo tielo mag chung' to ok ginyal chung' sani chung' na malo. Wengine wangependa tu kusimama, lakini hawana nafsi ya kusimama tena. Ojende mobiro ka gogut siling 30 mong'iewo siji aonge dhiang' kik isungwa e chokruok. Vijana, kila mtu ambaye ako na kofia, tafadhali utalitoa kwa mkutano. Awacho niya, Nasema ya kwamba kik isungwa gi jeans ma siling 1000 utuonyeshe jinsi yako ya shilingi 1000 gi earphone ma siling 50 na earphone yako ya shilingi 50. Kasto gi paro matin koro nyar gweng' bende mibiro sero pachi ok konyi. Na akili ndogo kwamba wewe ni saa hapa ndio umekuja msichana wa hapa eneo, akili yako haikusaidii. Yawuoyi ma pachgi ler manyo jok mane ochomo town town kocha ok gichak giduogo e kor gweng' ka. Vijana ambao wako na akili safi wanaenda kule town na warudi tena Bishop hapa kwa Akeli, eneo. Bishop Akeli. Askofu na kuleta Nyako ma pache ler bende. msichana pia ambaye ako na akili timamu Ok ichak ieseri gi jagweng' machako soyi mana kochomo e bungu. hawezi kubali kwamba mtu wa eneo hapa ndiye anakupeleka huko chini. Stima nitiere kochomo Migori kochomo Rongo kadhi iye kocha. Kuna stima kuelekea pale mbele, unaweza ukaenda Bede nyako magombo ng'weyo town. kuwa msichana ambaye anataka hata kuvuta huko town. Koro wuoyi mobiro kanyo ma katanda ne olil no weri kode mondo iwinj injili. Sasa huyo kijana ambaye amekuja hapo, wachana na yeye, usikilize Ting badi injili. malo mondo alam Yesu ratego. Inua mikono yako tuombe Yesu. In Nyasaye ma jadieri. Wewe ni Mungu mwaminifu, Isekawo pap Nyasaye nikech loch mari. umechukua uwanja Mungu ni kwa ajili ya mamlaka ni yako. Ato to an kodi gadieri kuom gigo madongo mitimo. Mimi nina hakika kwa yale makuu ambayo unayatenda, Nikech kata sani ang'e ni idwa timogi. kwa sababu hata wakati huu unajua kwamba utatenda. Isewiro jatichni Bishop Ambiro. Umepaka mtumishi wako askofu wa mbio, Nyasaye osemiye teko kendo iseidhe mana kaka punda. umempa nguvu ukampanda kama mwanapunda, Nisetiyo kode e pap ulishamtumia pale kwa uwanja kendo erendi oduogo. na tena anarudi tena. Yawnwa polo. E Mungu, tufungulie bingu, We mondo polo mondo yawre maduong'. wacha bingu na lifunguke kuu, Mondo polo mondo owuo. ili bingu na liweze kusema Erokamano kuom roho mari. asante. Ni kwa ajili ya roho yako. Ka jatichni kawo microphone ni. Mtumishi wako anapochukua kipaza Nying sauti Yesu Kristo ma jawar. katika jina la Yesu Mkristo, Wapam ne jajeshi ka oidho madhabahu kobiro. tupigie mwanajeshi anapopanda madhabahu Awinje kuja. sigalagala mar Yesu ka intiere ka pachi ler. Nishikie shangwe na vigelegele la Yesu. Mungu akubariki. Amen. Amen.